Wacho. Bende gimomiyo nitie jok moko ma sani gi gipuonjo ji dho mama mopogre opogre. Nitie joma puonjo ji Kiluya, nitie joma puonjo ji dholuo, nitie joma puonjo ji Kikisii, mondo kibiro dala to yot mondo i interact gi joweteni ma pod nodong' koni, ma pok odhi e spaces moko ma in isedhiye go. Nikech aneno ka ng'ato bende wacho kendi ni gima bende biro konyo ahinya mano kaluwore koda dak ma ji odak e boma kata ji odak e town en tero nyithindo dala. To ng'ato bende dogo wacho ni kata deyewa sani mantiere e dala gimbe giwacho mana Kiswahili, giwacho mana Kisungu. Koro nyithindo gi ochom kanye? Nikech dala kata dala sani deyewa ma nyasani bende tinde osenyagre matin. Tinde ging'e wacho sasa, ging'e wacho how are you, ing'eyo. Koro nyathi kodhi dala to en ema oelekeza dani. Nikech dani koro ok nya wacho kode dholuo nikech ok odhi duoko dani gi dholuo neno. Lakini how I wish ni